Erokamano Nyakwaramogi kuom tudori kodwa tarik 19 dwe mar 11 2025. Odiechieng' onogo maduol matayo yiero pacho ka IEBC ogolo siem mager ne jogo mohero nyayo tulo kata manyayo tulo motelo ne yiero madundo mabiro timore tarik 27 dweni. Magi to gi mamoko mwaikonu wawinjane thuond weche motelo. It finds that the failure by the two candidates to stick to the campaign schedule resulted in the violence, death and destruction of property which were witnessed on 6 November 2025. Duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC oyudo jachung' Philip Aroko kod Boyd Were gi ketho mar nyayo tulo Kasipul kendo chwad gi fain mar $1 million moro ka moro. Serikal ogolo chik ne osiptande duto ma pacho ka mondo yang nonro mar nyithindo kod mine matho e kinde nyuol kaka yo thiro midhiero no. Jatend migawo mar omenda John Badi onyiso joluo mondo were kod siasa mag ndara kendo gisir serikal ne dongruok. Machiegni migago nyinga Milton Ochieng'. Duol mochung' ne yiero kod kiyo pacho ka IEBC ogo jochung' mar ma ochung' kar kende Philip Nation Aroko kod jachung' mar ODM Boyd Were fwai mar $1 million ng'ato ka ng'ato kitudogi kod tulo mag siasa mosebedo katimore ka chung' od bura ma Kasipul. IEBC okoni pesa no nyaka chule bwo seche 48 nono to okang' ma chike biro medo kaonegi. Duol ero marango ketho kod ng'ur mochuo e kom kod Alutalala Mukwana okoni komiti manono Aroko kod Boyd Were oyudo ka ji ariyogo ni kod ketho mar siayo tulo mano kelo tho ma ji ariyo. E ng'eto mare IEBC ogolo chik ne jochungo mondo lure gi chike mag seto ombulu mar neno ni onge ng'ata ng'ata monyayo tulo. I just want to state here that myself have been a peaceful man since I started this campaign in 2023. So I still keep it peaceful. I've signed this document bearing in mind that if I do anything that is opposite, the circumstances that will follow may not be favoring. But I don't fear because I know I'll keep it peaceful as I've been always. I've signed the Political Decency and Peace Charter for political candidates, but it doesn't mean that I'm guilty. But I want to reaffirm my commitment to advocating for peace in Kasipul. E kindeni ma yiero maduong' mar 2027 medo kayo, lipode mag lwenje kod ywaruok medo nenore e kaunti ma Bungoma ka tend obila koro ikwayo mondo mi odonjre kendo nyakwe. Jodak e ward ma Maeni kod Kimilili e ka chung' od bura ma Kimilili osebedo ka ywago rochruok mar arita e kinde ma jotelo dhi nyime kod kampen magi motelo ne yiero madundo ma Kabuchai. Kotelnegi kod Ramadhan Abdulaziz madwaro kom mar ward ma Maeni, jodago wacho ni bang' monjgi kod ji ma pod ok oyangi kendo chielgi kod magina gi kod ira mokalo, ji manotimo monj makamago pod ok omaki nyaka sani. Giseyo tend obila ma Kimilili magiwacho ni odhengore e tich kata kobedo ni lipode osebed kigoyo e alworano. Swali, ikiwa nimekosewa nimeenda kuripoti, nimeandikishiwa report, OCS ananiambia namna gani tena ati mimi nitulie kwa ofisi yake tuongee? Si nikishamaliza kuandika report nafaa niende nitafute matibabu, maana pia mimi niliumizwa. Lakini OCS ananiambia nikae kwa ofisi yake. Kidogo kuna mtu alimpigia simu tukiwa mimi naye kwa ofisi. Nikisikia akimuuliza huyo jamaa yuko wapi, akasema tuko naye kwa ofisi. Akasema toka nje kidogo. Alienda akaongea kwa simu kwa muda kama dakika 10. Kurudi ananiambia ati ameambiwa nilete Bungoma. Nilishangaa sana, jamaa aliingia kwa hoteli na maguns wenye najua, na yeye akaniweka kofi, maguns wakanishika wote wakaanza kunipiga. Nimejipata niko hospitali Kimilili. Mimi naomba haki itendeke, na mimi napigwa viko kwa sababu ya kusaidia wale watu waathiriwa, na si mara ya kwanza. Kuna cases kama 8 ziko. Mimi swali moja tu, ODPP nataka atuambie watu wa Kimilili faili zilienda huko zikarudishwa police station, because kuna more than 8 cases huyu jamaa hajapelekwa kotini. Kodong' mana ndalo matin mondo yiero e ka chung' od bura ma Malava timre, jotelo moko mawuok e riwruok mar Kenya Kwanza pod dhi nyime gi kampen mar go debe ne David Ndakwa mochung' kod otiko mar UDA.
E twakgi e gwenge ma East Kabras kotelegi kod jalup gavana ma Kakamega Ayub Savula, jating dai ma jatend piny Faruk Kibet to gi jood bura mamoko gijiwo oganda ma kanyo mondo mi gibi giwuog oko kar romgi mondo mi giyier ndakwa e yiero mabiro ma tarik 27 dwe ni. Bende giwacho ni duond buche mamoko onge gi nyalo mar miyo Malava dongruok mowinjore. Mpango ya kando. No. Kama ni stima lazima polisi. Mheshimiwa mjumbe anapata mlala. Sio wote wanasoma. Sisi tusimame na jirani yetu William Samoei Ruto. Na tukisimama na William Samoei Ruto kumwonyesha heshima, ishara ya heshima, tumpatie mjumbe wa kwanza wa chama cha UDA hapa kaunti ya Kakamega. Ndani siya alete stima, alete barabara, alete maji, alete shule, alete maendeleo. Mnataka maendeleo ama mnataka vitina? Wakina mama ni maendeleo, sio maendeleo. Ukiona mtu anapiga kura kwa upinzani inaenda kwa Kashagwa. Ukiona mtu anapiga kura kwa Ndagwa inaenda kwa William Samoei Ruto serikali. Wewe unataka kupigia Kashagwa kura? Wewe utafika Kirinyaka? Sugoi sini hapa. Sijui hapa Lunyanya mnasemaje? Hapa Lunyanya mtarudisha Rais William Ruto 2 term. Ndio afanye kazi vizuri na David Ndakwa. Alete maendeleo hapa Malava. Na mimi nawaambia hao watu wale wengine wenzetu, hawajapata kura, hawajapata uongozi, wameanza kuwa na kiburi. Hao watu mnawaambia washindwe ama wasishindwe? Malulu timu yake ilikuwa timu ya serikali. Ukireplace mchezaji una replace na timu yenye ametoka. Kwa hivyo hii timu ya serikali ndio nitakana mchukue mjumbe mrudisha aende kwa bunge. Jodak e gweng' ma Wiga e kar chung'od bura ma Homa Bay Town dwani jotelo kod jolony e sectors mopogore opogore kar chung'od burano mondo makre kanyakla mar riwo wi oganda jokanyada kod chwalo chenro mag dongruok mopogore ne jopiny. Kwayo mar jadak ma Wiga obiro kaluwore gi pogruok mosebedo e kind moko kuom jolony mawuok Kanyada kod jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma kaluwore gi bura mane jolony go obedo godo dwe mokalo. Romo makamano manochan gi jolony mawuok Kanyada e bwo riwruok margi mong'ere kaka Nyada Ralek ne okelo pogruok kaka jaod bura ma Homa Bay nosiemo jolony manochano burano kokoni gionge kod ajenda mar riwo wi oganda jokanyada. Jodak ma Wiga e romo margi okwedo weche makamago ka gikoni dwaro margi en neno ni gibedo kod riwruok kendo ok ginyal yie mondo mi josiasa okel pogruok ei Kanyada. One county government waga gi problem at all. To wadwa no wabed kaka oganda, to oganda ni motamwa mondo kik wabedie. Koro kowinjo ni kawan gi bura mar mondo wariwre wakel maendeleo gi ywak ma wanyalo tero ne national government, county government, mai makoro kela yanyo. Koro mai mamiyo oyanyo jowa ma waketo motelo no. Okong'ene ya ni jerito gi picha magi thuond Wiga momoyo Wiga nendo to ken kamano. En kamano ko somdwa. Wakwedo kwa nguvu kabisa. No we luongo nyingi Jerry. To ka Jerry nitiere gi gimoro ma Jerry sekwalo to ter Jerry e court. Ok ni ka higa biro to nyingi Jerry. Ka higa biro to nyingi Peter. Wakwedo gino kaka jo Wiga. Okwadwara yanyo. Ayanyo okwadwara wadwaro mana telo. Kar yanyo gito kel sitima. Kar yalo gito ndiki nyithinde yude tike. Migao mar pur e kaunti ma Nandi orido wuoth ne jopith jamni e gwenge mopogore opogore e kaunti no kaluwore gi tuo mar ruodho ma dend jamni miyango kaka lumpy skin disease. Tuoni mar lumpy skin disease malandore mapiyo kendo ketho pien dhok osemedo kihondko e chuny jopith ma koro luor ni ginyalo yudo lal maduong' poni ok omany yo mar kedo kode. Kata bed ni tuoni ok mak dhano, landruok mare e kind dhok nyalo kelo lal maduong' kaluwore gi nengo mamalo mar thiedho tuono. All livestock sale yards within Nandi County will remain closed with immediate effect until
further notice. All communal cattle dipping sessions are hereby suspended with immediate effect until further notice. Tumeweza kuonelea kwamba tukifunga soko kwa muda mfupi ili iweze kusaidia madaktari wetu waweze kuchanja ng'ombe katika sehemu yote ya Nandi, itatusaidia ili tusiweze kuonekana ya kwamba ng'ombe ikitembea mifuko yetu yote itaweza kuathirika na tunaweza poteza ng'ombe kwa wingi tusipokubaliana kama wakulima na serikali kuweza kuchanja ng'ombe zetu. Utema thieth ma pacho ka duto koro chiki mondo kaw nonro kod kwan mine kod nyithindo matindo ma wito ngimagi e kinde nyuol kaka achiel kuom okenge mag sirikal mar kedo gi thoe ma kamago. Korwako nyamburko mating'o jotuo mohewore kata ambulances kod yedhe manochiw kod riwruok mochung' ne weche thieth e piny mangima WHO e kar jot mare ma Nairobi. Jatend piny William Ruto oywak ni en gima lit ni mine mathoth kod nyithindo wito ngimagi e kinde nyuol, gino mowacho ni kelo wichkuot maduong' ne Kenya. Simprose Okinda nigi ler mathoth. Tok report ne yango ni mine mapek kod nyithindo matindo mathoth tho e ute thieth ma pacho ka. Sirikal koro chako chenro mar duoko piny kwan thoe ma kamago. Okinyi ma kawuono, riwruok mar thieth e piny ngima mano World Health Organization ojiwo okang' ma kamano kendo chiwo nyamburko mating'o jotuo mohewore 14 kod mwandu mag thieth mamoko e nengo mar omenda maromo shillings milion 350. Today, handover includes 14 fully equipped ambulances, 8 advanced life-supporting units to strengthen the National Emergency Ambulance Service Center and the 999 system, 6 ambulances dedicated to reproductive and maternal health services in underdeserved counties, where distance and delay too often cost lives. Alongside this are 205 medical oxygen cylinders, nearly 3,000 emergency and infectious prevention supplies, ensuring that frontline facilities are ready for outbreaks, emergencies, and critical care. Koyango safar mar mwandu makamano, jatend piny William Ruto kwer ningang mine kod nyithindo konego wit ngimagi e kinde ma gikonyore kosingo ni mano gimok bidhi nyime timre pacho ka. I have agreed with the Ministry of Health team that, as I have said, the maternal and child mortality is unacceptably high. We cannot be losing upwards of 300 in 1,000, in 100,000, while the benchmark is 70. I mean, it is completely unacceptable. Jatend piny olero nyamburko go auchiel kata ambulances ibiro tere counties auchiel kamoting'o Elgeyo Marakwet, Marsabit, Siaya, Samburu kod Tana River manyaka sani pod timo marach e geng'o thoe mag mine kod nyithindo matindo. This support goes to the heart of our universal health coverage agenda, advancing safe pregnancies, healthy mothers, thriving newborns, and responsive systems. The new resources will strengthen emergency referral care, improve oxygen capacity, reduce maternal and newborn deaths in high-burden counties, and sharpen our readiness for cholera, mpox, and other public health threats. Kamano bende jatend piny koro golo chik mondo ute thieth duto e pacho ka okaw kwan mar nyithindo kod mine duto matho kinde nyuol kochopo dwe mar adek higa mabiro. Going forward, we have agreed with the DHA is going to provide data, and every facility in Kenya, public or private, every facility must provide data on mothers and children who die in their facilities. I know that there are facilities that continue to hide data on mothers who die or children who die in hospitals. We must get the data right because we must get our act together and reduce the death of mothers and children, especially at birth. Thoe mag nyithindo matindo kod mine kinde nyuol en achiel kuom midhiero madito ma piny Kenya kaloe. Jatend piny koro singo ni piny Kenya dhi keto maino mare duto mana ne kwan mar mine matho gi nyithindo oduok piny piyo.
Chwech odok chien kowuok 1295 nyaka 495 e kind higa mokalo kod higani. Michael Ndeda, ma en jakanyono e riwruok ma ok mar sirikal makedo gi jogo moroch ratichgi, oyango ni gin kod luoro ni dok piny mar kwan ma jogo eko mago lipot e wi weche makamagi nyiso ni ji ni kod luoro mar go lipode e wi midhiero makamagi. Jodak makono koni timbe makamago ikelo gata malo maduong' e kit chwech ma bende ikelo gi gwenyruok moko manie keny. So 50% ya wale wanahusika ama wanaripoti mambo ya hizi dhuluma ya jinsia hufika vituoni vyetu vya afya baada ya siku masaa 72, na kwa hayo masaa 72 inahitajika mtu akifika ndio apate kupewa ile tunaita post exposure prophylaxis, tembe zile atameza kama yule mwenye alimfanyia dhuluma alikuwa na virusi vya ukimwi ili asiambukizwe, na kama pia ni msichana mwenye angeshika mimba, hiyo mimba tuzuie. Uende ikawa kuna visa inakuwa recorded, inakuwa reported, lakini haikui reported kwa njia mwafaka ambayo inahitajika, njia ambayo tunaita referral pathway, kwa maana kupitia kama kwa polisi, kupitia kwa health facility, polisi na kwenda hadi judiciary. Unapata baba amepiga mama, akamkata, akamfukuza, amebaki na watoto, anamgeuka mtoto wake ule msichana anakaa kama mke yake kwa nyumba. Na matokeo saa hii yenye tunaona, unapata watoto wamepata mimba za mababa zao, za mandugu za mababa zao, na kulingana na mila na desturi ya Waluhya, si kwa hekima, ni makosa. Erokamano nyakwara mogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo. Kik idhi mabor, bang' thuolo machok waduogo gi mathoth. Na to kori winjo, kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Oni! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Johnny! Kaele!
This festive season, experience two worlds of one journey, from the vibrant streets of Kuala Lumpur to the modern charm of Singapore, because the best adventures connect culture, flavors, and moments that live far beyond the holiday. From just $2,200 per person sharing, enjoy 4 nights in Kuala Lumpur and 3 nights in Singapore. A fusion of tradition, culture, and wonder. Celebrate the season in color, culture, and connection. View travel, moments that matter, memories that last. Gimidwaro kata timo gimidwaro to ino kinyal dak e odni kendo omiedwa ni mondi wuogi odni sani wuogi. Mama Rajiv notimo ketho maduong', kata kamano notimo gigo duto mana nikech mor mar mamane. Ana kawacho ni Rajiv otimo gima ber kae, to pari en mana chiwo yie dalane, to nikech mano Rajiv koningo yudo chwat maduong' kaka undwa miye no. Wow, Simi, wow. Iyo Nyasacha. Ing'eni pari kodok e gweng' mowacho ne gigi gite. Jitebo funyo gima ne watimo, gibiro funyo ni waricho. Iparo wachni. Mondo miyud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di star 860 418 hash. Ramogi TV e audio thumbe duto. Machiegni kendo nyakwa Ramogi. Wachore nok penje wach, to kipenje duoko mare thoth ne lweny. Mae gimo nyiedhore tok jakom ma chiro makiwie Judith Matengo, ma bendo ng'ere kaka Nyaramba, mane omak pichane karodho miyo moro e chirono chieng' tich ariyo chalo. Nyaramba oken wendo gi lweny kata rochruok mar kwe e chironi, ma bende kelo penjo ni to Nyaramba ni en ng'a? Judith Omondi kelo picha mar Nyaramba kaka jopiny e alwora ma Kibuye ong'eye. Jatend kweth jonjore matiyo gi gige lweny ma oko puodhi ma wadendo gi dho wagunda ni crude weapons. Mano e Rambo ma Kibuye kikelo tugo to muomore kuomi ka kwach. Dhi dala koso ok dhi, Nyaramba bai. Mago Kisumu Cartels, Ramogi TV, mon chendo ma serious. Magi ok weche na, magi weche jopiny ma kuodho Nyaramba. Judith Matengo ma en jakom mar chiro ma Kibuye. Liet kod ripode maketo Nyaramba neno kaka miyo majafuere biro bang' picha menyo dhao manyo muochi e chiro ma Kibuye odiochieng' manyoro, kendo mane oneni e Nyaramba karodho miyo machielo kod luth, kendo chopo miya pat maliet kapoko ng'anjo kod ludhe kodhi. Magi nyalo bedo weche ma ji wacho e mbui, kamoro inyalo wacho ni gima iwachi e mbui oken adieri. Omiyo walimo Kisumu, watwak kod johala matiyo kod Nyaramba e chironi, okinyi nyaka odhiambo, odiochieng' kod odiochieng', kendo ma e duoko. Moke first time ma Nyaramba timo gimoro aila ni chiro. Nyaramba osebedo ka timo gini, wan osebedo ka wuok oko mondo minwa rakre kode. To chien kanyo wan matek sana wan be. Nikech chien nitiere jotelo moko mano umo Nyaramba. Mama ni nyocha ohewo ji, oketo ji mana gi PR. Timbe negi otimo maricho, to umo gi dhoge mamit. Wan johala waseneno malit. Elwet mama ni. Mara mingi amekuwa akipiga watu sokoni. Sisi kama wafanyabiashara tumelalamika. Na hakuna venye tungeweza kupenya juu, ako na PR juu sana. Anafanya hizi vitu zake mbaya mbaya sokoni, jioni yako kwa radio station. Anasafisha jina yake. Maokeno kang' ma okuongo mar Ramogi TV menyo ripod Nyaramba, higani ripode mathoth, kochakore kod ripot mar laro kar minyaga mar chiro no, ne ochopie misawa mar weche manyien, laruok ewi cho mane omulo nying Nyaramba kama duong', ne oweyo ji ariyo ka owito ngimagi, apikni ne owang' ka ji mamoko bende ne ohinyore. Tie bwana moro mwalo kae, laro rege Nyaramba e chairmanship. Koro nyocha gise hijack cho, kikete jogegi. Ndalari adek mosekalo,
nyocha Nyaramba ochako duogo gi joge. Choe shida onge gimoro amora e chiro ka chiro to ne nigi kue. Yawuoyi gore choji gore pile. Timbe mabende ose kod moko kuom jotelo kama oriwo jaod bura ma Suba North Milly Mabona kaachiel kod jaod bura ma kaunti ma Kisumo Ruth Odinga. Ne ji ma kamoro ng'ado bura ni bedo ni doho dino ne Nyaramba kuom juma achiel, ji ma osekalie matek e lwete nyalo yudo resruok. Moko kuom jopiny koni ma okeno okang' ma okuongo ma Nyaramba itero e doho. E mbui mar jandiko e mbui Hesbon Migot okelo lokruok e paro kendo mae kaka okete e mbui. The last time mane Nyaramba oteri e court, violence ne lich Kibuye. Madhano ne owito ngimagi. Nyaramba notere nyaka Kodiaga, but jotelo nogole, kendo kane gigole nochalo president. Malingling bende wacho ni josiasa e boma ma Kisumo bende osebedo e ong'ala manyime mar nyayo teko mathoth mar Nyaramba. Mae bende neno e kit weche ma osebedo ka owacho ka osiro josiasa ma opogore kinde ka kinde. Gisani Nyaramba wachore ni dwaro laro kom mar siasa mar ward mar Kaloleni Shauri Moyo e kar chung' od bura ma Kisumu Central. Kata bed ni jakom mar chiro ma Kibuye onego ti kuom higni 3, Nyaramba yande odhi e doho ma yiero mane owinjo bag dwe mar 4 higa ma okalo ne ong'ikore ma omede higa 1 mar tich. Kamano ne koto marwa ma Kisumu kuom chiwo justice ne johala ma Kibuye. E chiro ma Kibuye, Nyaramba ma bende en nyar Kanyakwar Korumba en ja ohala mar nyanya. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwaramogi bende isewinjo gweng' moro miluongo ni Kalandin mayudore sub-county mar Rarieda e Siaya. E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono, lipota mar Millicent Adhiambo kawuono nolimo gweng' ma Kalandin kendo kelonwa nonro mare e yo machalo kama. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumane kalapapla mar ng'e gwenge pod lurore mana e sub-county mar Rarieda, kuma ofuyo kawuok e gweng' Manyilima modhi Opiyo e gweng' Chiro kata center mong'ere ni Kalandin. Ka isewinjo kata iselimo kama iluongo ni Kalandin, ang'o miparo ni ne ochake ni Kalandin? Nyakwaramogi ka wachako wago mbaka kod jokanyo kata jodak kata johala mawuok e alwora ni Makalandin. Ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar nying gweng' ni center kata chiro ni maong'ere ni Kalandin. Kaka no nitie dip moro kama ne ithiedhe dho. Koro nitie tuo moro manobiro mane wacho ni Kalandin koro nithiedhe gi jo veterinary. Yes. Ingno no wayudo ka jodongo osechake. Koro jodongo manochake go gine ma ging'eyo kaka ne nying no biro. Nying no kaka ji no chaka ka nyalo chako gimoro to gino dhi mbele. No ken nying mo amin. Ng'ato nyalo chaka gimoro kamano to gino dhi adhi mbele kamano. Nyakwaramogi bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' kaachiel kod johala oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng' ni center kata chiro ma Kalandin. Wekoro wawinjane ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima dine mi chak chiro kata gweng'ni kata kae ni Kalandin ni kanye. Nying Kalandin noyudre nikech wach tuo mar jamni no. Nikech niluonge ni ndin gi dhok mane joluo machon ne nyaketo ne gimoro. Koro ne ka tuoche dhiang' owuok dhok jamni nyaka ponde gini nikelo gi tuo no ne joluo luongo ni ndin. Kaka tuo nyalo bedo gi nyinge mo ma kisungu to kod jopiny nyalo ke gi nying mo ma gin ma ging'eyo. Koro ne giluonge ni ndin. Koro ka ji ne biro ga koro ji ong'e ni wadhi ka gichopo kanyo ni wadhi Kalandin. Kaka ng'ato ne luonge ka dala kata dala ng'ato Kalandin. Koro mane ndin mane ji ong'iyo godo nyaka kawuono. Koro kwa dongo kwa biro kamano wayudo kamane kaka iluongo kanyo. Koro kani ichanjo jamni kanyo gi tuo mane iluongo ni ndin no. Koro ma giluongo go place ni koro ni Kalandin kech kato gweng' ma wantie ni te en Ugo. Kalandin en natiere bur moro mana matin ma ji idho mtoka gi ute nyuka moko mani iruga gwata ka ma ng'ato ne nigi gwata nyuka od nyuka mar agwata bathe kocha ng'ato be nigi od nyuka mar agwata bathe kon. Kalandin ochak luonge 1936 higa mar 36 gima chakre August ka bino December. Koro biro ne ka emane chief company tie
mani bire ya leji emana orders moa kadisi Kisumu ikelo koro mane chakruok ne kapoko chupo 30s kadubu 30s koro 30s mabiro 32 waindo biro kanye Asembo Bay ichako dak kor ka gidwaro kothe wage njugu nyim kaka wino wacho gik mang'eny molo nyim njugu ogodo koro njugu ne aoyoma ndot nyim njugu ne aoyoma nyim ne asakwa gasembo iteronwa indi koro wuoth mane time kamano to gohala mabe jalego be kelo nyim gi jogem gi seme mabathe koni koro ji biro ka Kalandin ka koro wadhi kanye wadhi ka jaindi kuming'eyo ang'o koro mang'ama last noluong ni Kalandini kaluongo ka jaindi winjo mane formation mar Kalandin gweng chiro kata center ni Kalandin humbe landore kod weche kata timbe mage Kalandin kong'ewa kaka johala an ohala matimo andbao jonam ng'eny ka jopur bende wang'eny go ka kech wan gi puothe mag pur lupo bende nam nie boya kaindi watimo tich mar lupo no koro wan waber kamora mora wan johand apiko kama intie ne wan johand welding wan gi chiro e toka ka wan johala mopogre opogre humbwa to tinde rach mok to ng'awachi ni humbwa ber humbwa rach nikech gime humbwa rach humbwa kae monege chife dalane mana achiel kuom richo to humbwa ka sade ok inyal chopo kacha kokoma ikata simu okoma isimu simi kawo madhigo titong'i be mako kitang to simu no wach no dhi kaman to bende ok nyal ng'egi hotel ne onge ndalogo ne nitie Kalandi mini chame kitumbua masani uluono manda kupija wuon moloka koro koni kidhi Kalandin idhi madho chai tichamo kitumbua chalo nade kitumbua no idho aindi mano age kocha koro donjo ka jokuru ng'e chiele mano mochako medo gero Kalandin to bende Kalandin osenyuolo dongruoge e ngima jodak achiel kod johala maluora ni Kalandin ga dongruok ma wan go en gorofa moro be aneno bathe piny kacha nitie gorofa masani wan go kacha moro bende no chaknwa malo kacha mabe pod en lo moro be nie bathe koni stima ne onge mapani jomochako wa stima ni ne en tuju waluka nodonji okelonwa moko kaliel matin koro security emwa yuaga ahinya e Kalandin ka compare gi chon dongruok manyalo kwano gine ma wacho kaka stima yudo ka stima onge ka sani wasebedo gi stima ndara ne waonge go ne wan gi ndara man gi potholes mang'eny sani ko wan gi ndara maber ma wanyalo timo gik wanyalo timo ne en kamoro ma notimo bungu kabisa ne onge gik masani nitie gi koro nitie kambi moro manobiro gero ndara ka niluongo ni Kamkon neni ka koro kobiro to Kalandin ka ochako yawre mos koro gibiro to gigedo kaka gigero ndara to jo magero rental be gero rental koro Kalandin ochako yawre kunde wantie go ka wan gi mabenjo piny ka wan gi ndwara kacha wan gi memba ka osiptal nitie ong'ielo toke ka koro kae wan gi IBC office karka to kae mwachako wabedo gi office dio obed sani kokobedo transferred mano kelo dongruok mokelo machiegni sirikal kae mwane gi udi mag Ministry of Works makoro bedo rented government keto offices mage dakie kata obedo ni dongruoge achiel ariyo adek ikwano Kalandin kae
bende nitiere kod kwayo ma johala kod jogweng' ni godo makokel e alwora ni ma Kalandin, to Kalandin biro metni machal kod gwenge mamoko. An Kalandin ka gima kwa sirikal ahinya, chiro nego gernwa ka chiro moro malong'o gi security onego bed ma strong. Kata ka in gi silingi moro kata 500 moro, en gima inyalo geng'i kinda resika mondo mi chop ndwara to in ng'ama osenegi. Kendo kidhi ong'ielo mondo mi chop ong'ielo, in ng'ama osenegi kinda dons kanyo. Molo kanyo rach seriously, itonga ji molo mine matindo gi koa chiro ka. Gin jo mitonga kosta ni osewetane matin. To en ng'ama itonga. Sani koro gik mwaremo mokwongo gima duong' ahinya en security marwa. Ok wane ka samoro bernwa nikech waneno ka gik moko ma ngasiri mag joma hinyo ji gi gik moko gi dwa ng'eny ahinya seche mag otieno. Koro wakwa sirikal ni mondo gijiwnwa kod security kono. Nitie ndara kae manowuok Seme to gore Kamito monego kal Kalandin ka kadhi ka Elija matudre gi ndara mabondo. Ndara no osebedo mbaka, en mbaka migoyo to ok lose. To ndara no onyalo konyowa kabisa nikech ka en ndara mogolam to odhi konyowa nikech nitie chiro moro igero malo kacha gi police station igero malo kacha. Mheshimiwa Eliaudo Walo ogero chiro kacha, ogero police station kacha. Koro kandara ni onge to onge kaka chiro no dhi tiyo. Lakini kolos ndara ni to chiro cha dhi tiyo nikech en chiro maduong', oselose maber. But walak ndara ni. Koro sirikal koyie to konyowa gi ndara moa Kalandin kadhi ka Elija. Sirikal wakwayo ni mondo ayude security maber makata kaloko anda moro to pesa nano nyalo konya gi nyithinda kata nyalo chulo ni nyathina moro fees. To ka koro dhi omaya go kata e ot, dong' atim nang', dongo kura adhier ok anyal. Koro aluoro kata loko ohala nikech ka loko ohala tibiro maya. Woge kod police manyalo rito wayo malong'o. Sani koro winjo mana ni police omiteko Asebo Bei, police omiteko Aram, police omiteko Nyilima, police omiteko Mahaya. Koro Kalandin kaeri, koro chalo mna gima koro police matiyo kuondego gilawe mna nindo. Koro konyalo bedo maonge ni wan waonge kamoro maber manyalo rito wayo man kare. Mano yuak ma wan kaka jo Kalandin. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanyo mwachopo gode giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Sani kilimo sub county mar Ariadati winjo ni kamoro nitie ni Kalandin, to ing'eyo gimomiyo ne ochake ni Kalandin. Omiyo kik idhi mabor, medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien aduogo ni kendo konono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Jatend migawo mar omenda John Mbadi omedo goyo poro ne sirikal mar Broad-Based mowacho ni e yo ma piny luwo biro yudo godo dongruok. Kolose twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono, nojiwo oganda Luo mondo obed gi horuok e kinde ma sirikal chako keto chenro mag dongruok e gwenge mag Kaluo kendo gitegre kod siasa mag ng'anyo. Cleopas Oluoch nigi mathoth. Piny Luo chomo kanye? To bende much dongruok nenore Kaluo? Jatend migawo mar omenda John Mbadi kane loso gi Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar piny omedo siro chenro mago mag dongruok ma ichwalo Kaluo gi sirkal motalie gi jatend piny Kenya William Ruto. Mokwongo dongruok maduong' en pesa nyok dhi e counties magwa to counties me Kenya ka joluo be nigi counties gi. Sani asewacho ka kana achiwo ler ni pesa donje counties sama owinjore. Mano ningo bed ni kelo dongruok kata konyruok ne jothurwa. To ka we mano kanyo wadonjo sama nyo wadhi e Madaraka Day nyo wabedo piny ma atiyo gi teko ma katiba omiya to wawinjore gi jatend piny wadhi wabedo State House gi jotelo ma owuok Homabay ma nitiere pesa mwaketo manyocha na apuodho kata ka bunge pok opuodho. Mineno yore molosore e Homabay town olosgi gi pesa mag OSA ka bunge pok opuodho, bunge nyo puodho gi achien. To ei dongruogegi, ere kaka japiny nyalo yudo pesa e ofukune? Ng'eyo ni kwaloso yoregi wamiyo ohala bedo mayot. Chirni, king'iyo chirni mwaloso, almost every county nigi chirni katinta 18. King'iyo dho nembe, sani Muhuru Bay nitie 400,000
mwasepuodho ne Kenya Ports Authority mondo los kanyo paya. Meli sani uchigni rumo. Magi biro miyo joge watich. Nikech mane yo ma pesa nyalo donjogo e mfuko. Onge yo machielo ma pesa biro donjogo e mfuko jowa ka ok okadho kuom yore mag manyo nweng'o ke kaluwore gi lwasi maber mwaketo ne jo thurwa. Mbadi olero ni piny luo nyaka sani go kwan mar yudo telo maduong' e higni mabiro to ok endara. En ni nyaka wago kwan nikech siasa ka en go kwan. Onge political party ma en NGO. Political parties ok gin NGOs, ok wan civil society pressure groups ma wasike street ma ne wa demonstrate. Street wadhiye mana ka there is need ni koro wadhiye street. But sani ji osechako pango 2032. Oganda watu pod wuoyo 2027. Nyaka wagik okang' mar koro kawo decision. John Mbadi bende olero ni jopiny onego bed gi horuok e kinde ma girito neno much dongruok e gwenge. To gigi jowa paro ni gigi higa achiel ni nonego bed ni gigi osetimore te morumo, ok nyalre. Gigi biro kawo muda. Wachako gidhi yore gi kochaki gibiro tieko higa 3 mondo girum. Rice farming ni biro kawo budget moko 2 mondo wachop kama wadwani wachopie. So jowa obed gi horuok to jowa obed gi focus. Mondo dongruok ochop kare, somo en gino maber. Somo itayo gi jopuonj. Jopuonj gini kod penjo kotenore gi orak margi ahinya mago mag JS manyaka sani neno ni sirkal ojwang'ogi. Orakni ibiro mede karang'o. Sirkal okawo policy ni JSS teachers tiyo higni 2 as interns. After 2 years they are converted to P&P. So jowa ma JSS teachers the 20,000 osetiyo for 1 year. Ibi med ge contract of another 1 year. Kaito gibedo converted. Jatend migawo mar omenda John Mbadi lero ni kata obedo ni much dongruok nyalo kawo kinde kapok ochak winje. Ojiwo joluo mondo miyo ikre neno lokruoge madongruoge ma ochak kaluo biro kelo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. 10 kaunti ma Siaya oseketo ikruok mowinjore ne mago tuke makelo kanyakla jotije ma kauntis duto ma pacho ka motise ni kikos ka mibiro bagi e pewe mopogore ka moting'o nyaka pewe mag sikunde e kaunti no giko madweni. E twak mare gi jofwamb weche e kinde manochuo wang'e chenro mar ikruok madhi nyime e alap ma Jaramogi Oginga Odinga e kaunti ma Siaya, jatend migawo mar tuke e kaunti no Angeline Oduor wacho ni gigeto kwan welo mahe ogana 20 mawuok e kauntis 47 gino mabiro kelo ohala kod ochumi mar alwora no ero kuom thuolo ma juma achiel kojiwo weg magawa kod johala mondo mi oikre makare mar rwako welo. Wadhi tugo tuke mopogre to kila tugo niga gi pawe mo oyiedhne ma ituge tugono. Omiyo adwa wacho ni wan gi kuonde tugo mokalo 20. Osebedo gi twak maber gi wege ohala kendo wasewuoyo gi hotel owners, wasewuoyo gi institutions, niwach wan gi nyaka jo teams madhi ninde institutions mekwa mantiere kendo jo tende gi jo biashara gin ready. In fact, they are really looking forward mondo welo bi wase sensitize ging'eyo the kind of welo mwadhi bedgo, ging'eyo the numbers because timo estimates wanyalo bedo gi dhano mokalo 20,000. Moko kuom rowere Mombasa manche ne piny owacho singo negi thuolo mag tije pinje jo Arabu koro ywak ni piny owacho tamore chopo singo makamano kata obedo ni ne giseolo gope mag tayo chenro mag wuoth. Rowerego mako ni piny owacho nopuodhogi e thuolo makamago e bwo chenro midendo ni Kazi Majuu e dwe mar 5 higa ni pok giyudo ler e wi chenro no. Giko ni kata obedo ni ne osechiwnegi hola e bwo aguch omenda mar Youth Fund magichwalo omenda go ne agents manonego losnegi yoregi, nyaka sani onge ng'ama osechiwonegi ler koda ka thuolo mag tijego bende pod ok ging'eyo ka nitie. Passport ni kitu ambacho kinafaa kikae na mtu. Hao walichukua passport as an advantage wakijua tutafanya mambo mengine. Kwa hiyo waregeshe passport zetu na waregeshe na pesa tuone njia nyingine, kwa sababu hii ni loan kutoka kwa serikali ili tusaidike vijana. Sasa badala ya kusaidika tuadhalilika, kwa sababu mimi nakaa nikijua nitasafiri na afunga biashara zangu nikijua nitasafiri, alafu wanatudanganya kwa nini? Wanatuestia time.
na ukiendelea kuwasumbua watu wanakublock. Like kama mimi mwenyewe pia nilikuwa kazi, kabidi niache kazi yangu nilikuwa nafanya nini boss haizi kuacha hapo kwa kazi kila siku ni mtu naomba ruhusa, like nataka kwenda huku haizi kuruhusu boss. So ikabidi nimequit kazi, niangalie tu neno moja. Nimequit kazi nikijua Zadi atanisafirisha, bado hajanisafirisha mpaka sasa hivi. Kuna kazi nimekuwa nikiitwa pia siwezi enda kazi, wamenizuia. So mtu unaacha kazi ukijua next month unasafiri, next month imefika, there is nothing. That's not fair. Kwa sababu pia sisi tuna majukumu, even though wanadhani sisi ni wadogo, no. Tuna majukumu yetu sisi kama youth. Sasa sisi hatujakuja hapa eti kupiga kelele la no. Tunataka tu our rights. Ofaleta ya hao Waarabu ni kama hao walikuwa na akili kutuliko. Wakaandika ukiingia miaka 2 hakuna kutoka paka umalizane nao. Nyakoromogi en thuolo mar kawo yweyo machielo, japuonj kanisa Emmanuel Center SK Church Helen Nandwa nyar kisa owacho ni news ler ahinya, kaeto owacho ni omoso jo Kristo duto mar Emmanuel Center, kaeto achiel bende ni migago ler Morris Dianga wuod Kamgudho Republic. Erokamano ne wadhi yweyo waduogo bang' thuolo machuok. With Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your products at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Corrugated gi box profile iyudo gi 396 mita ka mita. Brick tile iyudo gi 456, ka Roman tile to yudore e nengo mar 500 kende. Wakelo ni mwandu kamora mora ei Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 63 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Kawan gi dhoudi ariyo nikech ok wadwa ni lwang'ni wuok oko to donjonwa e greenhouse. Nikech kiketo dhoudi ariyo koro means ni lwang'ni mang'eny ok bi donjoni e greenhouse. Mokwongo kabisa wakale midhiero mar yudo pesticides mobedo certified maber. Kokitimo pruning maber, ibo yudo nitie tuoche moko bende